Like, where do you see yourself in the next 3-5 years? Okay, my vision or my dream with Okanda Tours is to make it big and successful. The reason why I started this company is not to make money, but I wanted to create something to help some people. Yeah, myself, I always want to do something to help some people, because if Okanda Tours become a big company one day, I will machiegni urunyi kwa Ramogi Ajwang' akelonu ero chenrono ero mar go mbaka gi jaber Nyar Onagi mikeloni kod an jaber Nyar Onagi. Chenrono ero ma kawuono wadhi yudo thuolo mar goyo mbaka kod mong'ere kaka Joseph Okanda, ma bende ong'e uma mare ya kuom Okanda Tours and Safaris, kendo en kod lony e weche go eko mag video production. Ageno ni wadhi goyo mbaka maber ahinya kendo wadhi medre paro ero mathoth kaka Jok Onagi. Adwa kawo thuolo ni endi mar rwako wendo kendo chako twak e yono ero makare. To kachako wendo ma kawuono waroki ahinya e studios wa ma kawuono, daher mar mondo mi inyis jowinjo wa kawuono ni in ng'a, to wanena in ng'a. Erokamano mokwongo kuom rwake studio ka kawuono mondo wagoye mbaka matin. Koro kuom nyingena matiyo mong'eyago en Joseph Owino Okanda, awuod Migori, kamoro ni Suna West, Sagero, gweng' miluongo ni Kipasi. Mane dalawa monyuola but adak e Nairobi kendo atiyo e Nairobi. Une jok moko waluongo ni Born and bred in Nairobi. An onyuola dala kendo asomo dala. Koro bang' tieko skul eka koro wach manyo kela e boma. Koro kiwacho ni isomo dala from primary to somba te from primary to form 4 asomo dala. Koro college mabiro atimo Nairobi. Asomo weche mag tour and travel. Kendo gisama mawuoye ni I run my company. Company mar tour and travel. Iluonge ni Okanda Tour and Travel. Tours and Travels. Or Okanda Tours and Safaris. Koro inyalo luonge kamano. En company mobedo registered. Kendo en gi barupe moyienwa operate e Kenya kendo East Africa mzima. Koro company ni basically gima wadilgo ahinya, watimo safaris to national parks kaka the known Masai Mara, Amboseli, Nairobi National Parks, Mombasa, kamora mora ma digomb mondo idhi, wamiyi yot mondo ichopi e weche oluwore kod safaris to gi tour. Koro mane gima watimo sana, but never venture into other things like booking. Watimo ga bookings mag flight and hotels. Mago bende watimo e Okanda Tours to gi mamoko mathoth. Kaero ka agombo ne duoke chien matin, kiwacho kata ni sombi isomo dala, that is from preschool to high school. And depenjre ni to mwacho no somo Migori, na ja Migori pok naneno. Sikul mane ma be wanyalo wacho ni somo? Okay, achako school miluongo ni Nyailinga Primary School. Nyailinga Primary School. Mano is Luo Courier. Mano Luo yawa. Koro kanye ma asomo Nyailinga asomo from class nursery school ire kane onge PP1 gi. Ne wachako gi baby class. Asomo kanyo nyaka class 6.
to katieko auchiel to tere skul moro ni Bondo Nyironge primary school. Still in Migori. Still in Migori. Koro kanye matime klas 7 ga 8. To kana timo klas 8 mokwongo ne arem. No kakalo maber. To okela Nairobi. Tie wadwa mane tie Nairobi ka. Tabiro ka tenda nuoyo klas 8 Nairobi ka. Koro kana bira nuo Nairobi mana kale maber. Mabe kana kalo to skul mana dwaro ne okotera nikech maybe lack of school fee. Koro chaka duoga timo high school kendo dala. Koro dala kanye machome form 1 to form 4. Esa school miluongo ni Sagero Mix Secondary School. Kanye masome ma tieko form 4. Katieko form 4 to koro nikech babwa ne pod nigi nyithindo mang'eny mane pod opuonjo. Koro naiso babwa ni an kami koro gik nikech nayudo C+. To anyiso babwa ni koro nikech in gi nyithindo moko chien to school fee mar college be pod ng'eny. Weya gi kanyo koro adhi achak kenda. Iwinjo. Koro kabiro kenda duogo iro wadwa mana timo klas 8 ire cha kendo. Aduogo ka to abedo kode like some months, no ken 1 year. To aneno ka bedo kode ne onetekna. Nikech nabedo abeda to an ng'ama na ing'eni na sebe na dhi school to aneno ka embe en gi ting'o konyal. Koro ne kazinda moro ne ntiere kamoro ni Kitengela yo Nairobi kocha. To agochone to notera omanyo na tich moro mar hotel kama. Koro kano manyo na tich ta kano nadhi kanyo tatiyo matin to timoga research nikech owadwa ne timoga oran ga NGOs. Koro nanenega ka obiro ga gi wasunge kanyo every time. Moko dhigo nyaka dala. Koro nan gi gombo marambe atiye kod gi wasunge winyo. Koro kanyo mana timoga research kaka anyalo romo gi wasunge, anyalo tiyo tijni, this so and so. Koro one day nitiere mzungu moro nobiro ga project mar hospital moro owadwa ne nigo Nairobi kacha. To mzungu no nobiro gi idea moro ni mar tugo table tennis. Koro table tennis, koro kacha kaka nobiro to oyudo ka one idol obviously kama ne poda tiesha ne ok ber. Koro owadwa nonyisa ni asoya kacha atigi mzungu cha. Mzungu no nokocha mabedo professional coach man nigi certificate mar table tennis level 1. Ng'ente level 1, 2 and 3. But na agiko kang mar level 1. Koro ne waran go NGO ne wapuonjo ga nyithindo kanyo e Nairobi kanyo. Koro I was a coach nikech mzungu no nodok ga thurgi to wena project an manaran. Koro bang'e no ema chako ga meet ga wazunge gi. To kana meet gi to nayudo adi moro Achiel moro mano onyisa ni nitiere app moro iluongo ni coach surfing. Coach surfing in relation to table tennis. Coach surfing ni en app moro minyalo meet with people around the world. Koro basically gima ne timore kacha en ni uromo gi ng'ato coach app no to nyisi ni ada biro Kenya to ankia ng'ato takia gima nyadhi maybe adwa timo gima kama koro adwa ng'ama nya wuotho koja kaka guide iwinjo. Koro kowuotho koro kan obiro kanyo na mzungu manayudo mokwongo ne ni Spain iluonge ni Daniel. Koro Daniel ne wuotho go Nairobi ma wadhi nyaka Mombasa. Koro kanodok to nomiya siling 50,000 iwinjo. To diere go 50,000 no pok namako. That was money. Koro nomora momeda mijing'o. Koro natimo more research. Koro nikech koro no wawuotho kode kuonde ma koro nayudo moko nyisa ni adwa dhi Nairobi National Park, adwa dhi Karura Forest, adwa dhi kama. Koro ing'eni kuonde gi an pok adhi ta act like awuondra ni an guide iwinjo. Kamane kaka gimo nobiro pacha ni koro ne pok adhi atieko skul, adwa dhi timo somo ang'owa tourism iwinjo. Koro kanyo mane pesa manayudo matin gi man nikech onge mzungu minya tiyo ne to committee iwinjo na committee. Koro nomiyaga tip to I was saving. Koro mana dhi somo course Utalii College matieko. Koro kaya to nitiere company moro ni Vismart Adventures and something. Koro Vismart noluonga
koro ne atiyo negi kaka marketer. Koro kana atero negi wendo to gimiya siling 1,000 kuom wendo achiel. Koro kanyo mane nitiere welo makok nyisi ni miwa budget, miwa itinerary, tamba kunga contact this smart giorna koro ka orne wendo mondo convince wendo donjo box odhi. Koro kane giorna budget taneno ka gichajo pesa man malo. Tato gimiya siling 1,000. Kara acha ni jogi wuonda. Jogi walo koda. Gini amba nyatime, iwinjo. Koro kanyo mana chako ni koro an kayudo wendo tang'ang'ana. Atimo gini kenda ma hotel ma ginyisa ni gidwaro ta contact gi direct ni. To koro gima nadhi haya en mana gari mag Tuai, Land Cruiser mag Tuai. Koro kamane kaka nachako ma come up with my company. To awi maber kata awi marach nadhi ayudo tich gi Iranian Embassy. Koro entie kaka nayudo en story malong. Koro kede inga time da pimo ni lakini adong wako ya gamba nikech koro you already answering my next question nikech nadhi penji ni what's your target audience like in your tours and safaris company? My target audience local kuzu. I do both local and international, but mostly my clients are international. Nikech kaka nayudo tich contract gi Iranian Embassy no. Nitiere kaka diere corona cha. Nitiere kaka nayudo ng'ato ka oya Iran toro ng'ani nobiro ga Kenya to lockdown choyude. Koro ka lockdown choyude ka toyudo koserumo kod pesa. Koro koseyudo rumo gi pesa to odhi contact e coach surfing kocha chane. To ng'ani noyudo ka ng'ani nie wheelchair, en ng'ani ok wuothi. To yudo ka wambe oketnwa lockdown, naonge kod pesa, iwinjo. Koro gimoro kaka nokwaya ni onyalo biro dak koda to gimoro nyisa ni ng'ani biro chama moka. Chunya moro nyisa ni we akony ng'ani nikech naneno ne oruma en e wheelchair, en ng'ama ok wuoth. To nyisa ni hotel manodak osariem. But en white, sindio? En ja Iran, en wine, en Mwarabu. Koro kaka nadhi amo ng'ano makele oda, koro ng'ani notiyoga online. Nitie kaka classes manobedo ga go online. Koro tiyoga, iyudo ni a week kochule to nyalo miya kata siling wach kata ni 20,000. To miya ni ma jose ma nyanyugo chiemo wachamo. Koro mano be no motivate ni en ng'ama at least en gi concern. Koro chieng' moro nochiewa magokinyi ni adwa ni tera manyane kama embassy ma Iran nitie. An gi appointment. Mano is within Nairobi dong. En Lower Kabete. Koro kwa dhi kacha to ne waromo gi ambassador margi. To wabedo kaka koro wabedo ni. To kanye ma ambassador me openja ni what is your name, itimo ang'o, to ere gimomiyo ni amua ni kony ng'ani. Kare ng'ani ne en ng'ama duong' kocha to yan ok ang'eyo. Iwinjo. En ng'ama duong' kocha. Koro kanyo kanaya anyaparo. Jogo nomiya 100,000. Ni asekonyo ng'atgi ni kendo nikech pod odhi bedo data akonygi. Ne giwawa chieng'no giwewa kamano. Gimiya pesa no to an wadok, iwinjo. Koro katieko 2 days to ng'atgi manan ga otni. Koro nyisa oluonga nikech nawene ga room na mar bedroom, nane one bedroom. Awene room na no ninde, an nanindo gi mattress e dier ot. To luonga e room ne kono. Nyisa ni Jose ambassador onyisa ni in 2 days time gibiro ka to odwa ni mondo imanyane ji 200. Gibiro gi food package mar ji 200. Kech gida biro neno kama dake to gidwa biro konyo ji ma gikelo chiemo ne ji mane ere. Koro na wuotho kadhi wuotho i jirende ka abiro anyisogi mabe nobedo tich matek ke ji nobiro mang'eny mokalo. To ne gibiro gi chiemo packages ne gisa pack ki 200 packages. Koro kaka ne gibiro team no, ne gibiro team maduong' to gibiro oda mwabedo mwawuoyo. Koro kwa wuoyo ma gineno, ok gijaro kata ni wadak kama rach ama no. Koro
chieng'ne man mawuoyo to an koro miya appointment kenda ma ng'atgi ni onge. Nyisa ni certain date ibi ane embassy. Koro kadhi kanyo emano nyisa ni niwacho ni timo tourism. Koro nikech waneno ka in a young man ma is trying to work hard kendo in gi chuny maler, wadwa konyi. Kaka wanya konyi, wayudo ga mostly tourist embassy ka sana. To wamiyogi ga company madongo gi. Koro tourist mobro yudogi, wabro miyi. Bas. Koro aka nawinjo gino, namor ineno. Koro ne kose nyisa kamano to nyisa ni ichajoga packages magichajo nang'o kila kitu. To nanyisogi. Koro nobedoga kamano, koro ka tourist obiro to gimiya tich makata sani magi connecta gi travel agency moko Iran. Masani kelonaga nyaka tich nyaka kawuono. Koro gino nomiyaga tich ma noinua from ground to another level ineno. Makoro nikech an tije na pok na manage ga. Iyudo ni jogi obiro kata ji 40 kata ji 50 ineno ama 30. To an ng'ata achiel ni an ema manage gi. Makata joma kuwuoni group maduong' ni tiyudo iyudo kanyo. To nikech gine mane gimiyago tijno. Koro kamane kaka no motivate mo koro register company na ma aketo gimoro amoro bedo sawa, amanyo link gi hotels, booking kila kitu. Masani bookings go koro ang'eyo kaka timo gima yom. Man waya office marwa ni Lakisama. Ma pay is operating up to date. Koro sani wa operate maber nikech already wang'eni wan gi kama tich yae. Koro bang'e no bende wachako manyo links gi US matin to gi India bende wayudo tich matin kamano. Koro nikech intere business nero mar tours and travels. To be wantere chenro nero mar mbaka gi jaber Nyar Onagi. To in one of our mottos is ni wagoyoga mbaka kendo wamedre paro kendo wakonyore wamedre paro kuonde moginen. So in my experience seche moko ambe seche chien kanyo nentiere kaka setiyo kod tours and travels but nana as an employee, but koro jogi naneno kagi include ga manyo visas, passports for these people. Adwaro biro kendo badwaro wuok. Have you considered doing that for your company as an enlargement? Personally, I've not considered that, but I've done it before. That's why I decided not to do, because visas and passport and so on is another process that I cannot deal with. Because one, it's the timeline. You get somebody wants visa immediately, but when you do the process, you can't get it at the time you want it, So that one inaletanga disappointment na client, because maybe ulimwambia in 2 days unaweza pata visa, but maybe system is down or some, because I have some people even in the immigration that I can communicate directly, but sometimes vitu za visa ya Kenya we can't tell system. So if I get maybe somebody wants that, I will tell him the truth. I can manage to help you get a visa, but I can't promise you the date or the time. So I didn't want to specialize on that also. Like I want to do visas and passports because of that. I don't know, take radio Okanda tours and safaris kasto the Moroma production mar Masters African. Koro tours and safaris kai challenges magema ineno. As you know, every business, every work, every company you start, there must be challenges. Here, challenges are also mob. Ziko mingi. The first challenges that we experience is there is a high competition now in Kenya. Because tourism is one of the booming industries in the country. Kenya is a touristic country. So in that case, many people have realized that this business is doing well and many people are now coming to do it. So in that case, the first challenge that we face is, for example, if I have my group, let's say 10 group
from maybe France or any country that they want to come. They will tell me, Joseph or Okanda Tours, we want to come to Kenya, we want to do safari of 7 days, and they be specific, Masai Mara 2 days, Naivasha 2 days, or Mombasa or Amboseli or somewhere else. They will tell you, give us your budget. You will do your budget, take your time, do your budget, and okay, you give them quote. Quotation, yeah, if you show to me a quote, so the challenge here, these people don't contact one person. Unless it is your close contact person who trusts you or you have worked with them for a very long time. But if it's the first or second time, they don't contact you alone. They will contact like several companies. So, like me, you see, like for example, me, I only have a company. There is somebody somewhere who have cars, who have hotels. They run the same company. The price I will give this person is the different. I will give you my price. Maybe the another person will give you half of my price. So tell me, if it was you, who will you choose? Actually, the half of price. Yeah, so we have those people, and also we have those people who are doing what we call them matatu safaris, like the joining groups, you know. So maybe there are some people, 2 people who want to do safari, and they ask me, I don't do joining, you see. There are people who do like, they can't do a safari for one group, like they join people from different. You know, from different routes, and then they bring them together to fill the car, and then they take them safaris. Those people are also cheap, you know. Then if you tell me now you and maybe you are 2 people, I take you to safari, I will give you a price because you have to pay the car, you have to pay everything on yourself. But if you are in 7 people, even the price of the car you will share within 7 people. But if you are 2, you will share within 2 people. So if you have to do it for 2 people, the price goes higher. So if you tell the client, they will tell you, why somebody is charging me less, you are charging me more. So we have those people who, like, they are cheap but they can't deliver the best, you know. So that is the first challenge. Another challenge is very, very hard for you to do marketing in tourism only on social media. Because nowadays we have scammers in social media. Scammers are mean, so nobody can trust you. If I get, post something on social media and then they tell them they book a safari with you. In that case also another challenge that we are facing is this job is seasonal. Okay, it is seasonal. You get, the most time we get clients is when the immigration of the wild beasts is happening. Many people are coming that time, but it starts from July and it ends on October. So you get from January to May or June kumekauka. Kazi ni kiasi tu, unaona. So you get some people wana lose hope wakati hakuna kazi. Alafu pia unajua wakati pia kuna kazi, unapata umepata kidogo, unaona. So wakati kuna kazi umetulia, unapata wengine wanarudi kwa kazi zingine, wanangoja tena kazi irudi. But we have some people who are consistent, like big companies like Pullman, wao wanapata kazi kila because they are big and trusted company. So hiyo pia ni challenge nyingine kubwa kwa hii industry. So challenges ni mob, nenye siwezi sema zote. Na pia hii kazi ukitaka kufanya vizuri, kuwa na vitu zako. Like ukikuwa na gari, kuwa na maybe camp, hotel somewhere, you can get. But kama unaweza pata ume underquote. So ukienda kuspend, unapata umeingia kwa mfuko yako, lakini unajua mgeni ukishampatia quote ni hivyo. Hakuna siku atarudi kwa mfuko yake eti. So challenges ziko mingi. So you have to know how to handle or manage it. Yeah. So, what's the future of Okanda Tours and Safaris? Like, where do you see yourself in the next 3-5 years? Okay, my vision or my dream with Okanda Tours is to make it big and successful. The reason why I started this company is not to make money, but I wanted to create something to help some people.
Yeah, myself, I always want to do something to help some people, because if Okanda Tours become a big company one day, I will employ some people. So obviously some people will get job, and also it will give some people a new experience, because tourism is the only job we do as we enjoy and get new experience. You connect with the different people. You know, yeah, it's not like you're just in the office, every board there. We get connections. Maybe hapo ndani unaweza pata mtu amekuja na tena kupatia opportunity nyingine, unaona? Labda mlikuja tu kuangalia opportunity, then you can create that connection, and maybe you start doing other things. Like each along a network. Yeah, each along a network. Yeah. So I want Okanda Tours to be big company, tupatie watu wengine pia opportunities. Na tunyalo penjore ni to good go ma pod tina tani ere kako bedo so focused ma oketo pacheni mai gimo dwani achieve to oriere gi yono tir, like angoma motivate ga, angoma drive mondo ni chofu mina nchopeno. Okay, one of the thing ma drive amonda chopi kama mami atiyo kama poka chopo kama dwana chope podan mabor talemo ni chieng moro abro chopo, but gik mamiya motivation mami atiyo matek and my family background. Yeah, me, I came from a humble family background. Yenye mimi ala moga Nyasaye ni mondo gwedha mondo akony jonyuol na kod jodalawa kapod gingima. I wanted to change my family a single-handed man, kopo ni ane ma Nyasaye ne nyalo tiyo koda ni mondo change that home. I wanted to do that. Koro mane momiyo anadwa na team attack, and at least I bring some change, even if it's not full, but some change in our home. Yeah, you want you left home to change home. You left home to change home. Hey, man. Masudo kairi ni itimo gigo eko mang'eny, mantiere kod African Masters mabende omeja in video production. Did you also go to school for this? Kosomato is only a passion ama? Okay, yes, manaka kiwacho. Apart from Okanda Tours, koro wachako gimono ni African Masters. African Masters, for now, we are dwelling videography and video production. Koro gimono nachako gini, and the big dream about African Master anyway, better than what I have now. And ni chunyo eroga thum sana. So chunyo eroga thum mar ohangla sana. Koro nokadwa ni like abeda ni awinjo to adwa ni amba bede Like be part of what you love. I be part of what I love. Koro momiyo nawacho ni adwa chako gimachalo kama, at least mondo chieng moro ambe abeda taneno ni video chani mana ogolo winjo. Another thing momiyo achako gini, mabe is one of the things manyalo miyo jawuotwa kod kendo nyiwa opportunity. Nikech sani yudo Kenya, like percentage maduong' ji odonje talent nikech tich onge. Koro ji oyudo ni talent be en tich kendo en gima nyalo kelo ne ng'ato yuto moro matin. Koro nikech ma gima ji be mang'eny timo, to iyudo ni ng'ato nigi talent lakini oonge nyalo kata ng'ama bade onge, to wawacho ni wanya chako gima kama mondo wa promote go nyithiwa bende ma wanyalo maybe bring on board. Koro African Masters, one sani wa deal with video production, but we are planning to make it bigger. Nikech we wanted to come up with something called label and full production, full production under one umbrella. Koro watimo nyalo timo audio, wanyatimo ni video. Koro nyayudo ni nitie nyithindwa moko kacha man gi talent to gionge gi nyalo, wanyalo sign gi ka to watimo ne gige nono for a period of time mo gine ni koro ginya manage kendgi, to wanyisi ni koro indhi oko idhi chak kendi. Koro mane dream mar African Masters ma ango ni in future adwa create something bigger than what I have. Yeah. Iwacho kata ni imagine in Ohangla video production.
Be inyalo yino wacho ne achiel kuom tijeni ma isetimo ma bende wanyalo yangi godo? Yeah, African Masters sani kor ka en gi awach ni dweche 2. En gima wachako nyoro, en gima pok obedo. To sani tich mane watimo mokwongo, unya dhi e YouTube kacha ung'i thum mar Papati, thum iluongo ni Ranyisi mar Hera. Thumno wan ema ne watimo kendo en wan first project marwa, to wan gi more to come nikech wadwa timo gik moko mang'eny kendo gik moko maler. Mano ber. To kendo komede wiye kanyo kendo gine producers mag Nyar Onagi TV ma be kelo chenro no ero mar go mbaka gi jaber Nyar Onagi. Gine magi host wa kendo gine magi miyowa edit platform ni, koro umed mana miyowa tijego. Umed kelonwa tijego mondo wane kaka wanyalo konyore godo e kindeno kindego eko mabiro. Kendo amedo mana nyisou ni uneno kaka wuod luo matin ma piny amejituma from scratch, kendo wacho maber ni nonyiso janyuol ni baba in koro concentrate gi mamoko ka. Adwa ni atim gini kenda, adwa ni amany kaka wanyalo loso makenda. Mano nyiso ni you do not have an excuse mar nyiswa ni Kenya onge tich, achara nikech kama we need support. We kuru kwecho online kapo jitumeni. And I believe ni mano obro loso a better country for us to like accommodate each other. Winjo ka wate wagerore to wanno kaka wanyalo konyore maonge ng'ama weyi wadgi piny ka yore goeko mag dak miluongo nago financial issues. Koro akeni watiek kosa kiana penjo moro mogik. Ng'ato nyalo wacho ni this young and successful man. Begini giwacho gani behind every successful man there is a woman. Isechopo kanyo koso pod shida madala ute ma pod dhiri, so ang'o ma pod dhi like, is it shida madala ute ma pod dhiri, koso you also have somebody who is overworking in the background wa bende wakia? Honestly noka agomb ni penjo no lakini nikijise penje. Oh my God. Koro anya wacho you have a choice. It's actually optional. You can choose. Apa ni penjo na inya penja next time. Sawa. Sawa. Nyikoro mogia juang akoro maendi kelowa e gikono ero mar chenro no makawuono mabende iluongo ni Gombaka gi jaber Nyar Onagi, ikelo ni gi Nyar Onagi TV. Inyadendi achiel kende miluongo ni jaber Nyar Onagi. Ageno ni Ruoth Nyasaye dhi rito nau kendo waduoko ni erokamano maduong' ahinya kuom bedo kodwa e platform ni wan eri kendo migoyo kodwa mbaka. And please reach out. Also, are you on social media? Ka ng'ato nyalo wacho ni daher mar mondo mi Okanda Tours and Safaris otera wuoth, adwaro dhi vacation gi familia na, adwaro production, wayudi nang'o? Social media namba ni Okanda Tours yudore social media platforms te. Kidhi Instagram, just type Okanda Tours and Safaris. Facebook Okanda Tours and Safaris. Mane wado Okanda Tours and Safaris namba ni? Okay, website wa bende kidhi website idhi yudo details mo. You just type www.okandatours. Iking'iyo kanyo idhi yudo details magwa. Sawa. Namba mar sim minya yudo wago en 07 99 65 29 74 0799652974. Mane number minya timo go inquiries or booking or anything to know about Okanda Tours, just text or call. Dong koro winjo maber. Keluru biashara go, kuweuru miyo jomoko gigo ni okudwa winjo Onagi. Kwachopo kanyo wachopo gikono ero mar chenro no makawuono. Akwayo ni ngima mathoth, Ruoth Nyasaye omed rito nau. Ero kamano. Don't forget to subscribe to my YouTube channel, Nyar Onagi TV. Subscribe tafadhali. Koseni muone.